Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku obwogo wuok e duond bura mar ODM kod oganda jo-Masai duto poni jotelo mag ODM medo nyime kod chiwo sir ne jochung' mamoko mag duond buche mok mag ODM. Lenku okoni jotelo moko mag ODM osenyiedhore ayanga kendo siro jochung' mag UDA mageto lemo mar gavana ma Kajiado e yiero mabiro. Lenku koro dwaro ni ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga okwa ng'uono kendo kaw okang' mar gayo jotelo matimo kamano mapiyo kapok gidar kendo wuok e ODM. Tunataka kumweleza kinara wa chama Oburu Odinga, bado tunasubiri apology kwamba wale walikosea wamesema pole. Na Dr. Oburu, kuna walafi Kajiado wanafuatafuata pesa za katoo kuuza chama cha ODM. ODM ukiendelea kuruhusu walafi wale wakimbizane na pesa za katoo, ODM itafungwa Kajiado. Sisi ndio tumeleta ODM, sisi ndio tumeletea heshima, tuko tayari kufunga mkiendelea kutusaliti. Jatend migao